Omio gima wacho ni an advocate ni devolution onego dhi piny nyaka e ward level. Wadwaro kata ni wards e county kocha obed gi ward development fund so that ward ka ward nyalo nigi rightful share margi in the county kiti mimiyo gi cha. Right now governor decide gimotimo gi kako timo wachalo ingeni county chalo ndalo Moi makani wer ni Moi maber to ine meyudo wadon wagol county kanyo waket gi era ma wan go sani ma ward ka ward ong'eyo gik monego gitim kendo gin sure ni so long as ni pesa obiro to kata MCA gi otho ineno sani constituencies wan ga ariyo e Kenya kama wajumbe gi nyotho pesa gi ma CDF tingene de okana kana tiche mok nyal ti kode so wadwaro ni pesa obed devolved. Koro tiende ni ok udwar kalo paro mano mar free secondary education gi university kose? No, kopo ni free education dibedo free manyiso ni ja Kenya mora di somo nono mano we don't have problem. Mano irete debedo gi bursary in the constituency level. Our only concern enia pes mose bedo consolidated mose succeed en money. King'iyo infrastructure fund mawe ministry itere mane skunde momeo modhiero ok yude kiyudo capitation sani modhi skunde mondo mi skunde yude en lweny iwinjo so emomiyo gima nyojo piny oseyudo magin go piny okwaduok malo wamedo mana dhire piny mako yudo rogue government to ungi kamoro mutimru nade mimako ruo ineno sani gimomiyo pogo tero pesa masinani ni ber wan kaka joluo kecho nyocho waonge presidency but pesa counties to yuda counties wang'wen yudo da billion mane okwayud chon sama pesa no bedo consolidated ng'iane before devolution billion project mar billion mane nyalo dhi e Nyanza mangima ne ongi to sani wan gi over 40 billion makata wawero ng'ano kata okwawere to donje counties wa koro wawacho ni pesa devolution wamedo duoko piny odhi nyaka county wach ni mogik mheshimiwa Masara ana kwayo ni meda time atin thuolo mar nyinga no bedo mention e wach mar ni pesa ma Suna West no kutiyo maber ada wacho ni kosa no timore higa mar omenda no Suna West constituency no yudo $32 mar bursary $1.8 ne mar secondary schools $1.8 ne mar colleges gi university $3 ne mar social security man wachulo ne ji NHIF $3 ne mar tero ji driving to kata kuonde miluongo ni ang'owa polytechnic tadwa wacho ni e higano ne wachulo pesa $3 ne wakawo NIF kendo ne wachulo kata jo Ramogi no cover event no wan gi documents kana keloni wan na weni manyiso skunde mano yudo pesa Joyce NHIF nika to gi skunde mano timore e skunde ma local kende ma Suna West and Suna East e CDF ma higano no yudo $11 ma wan gi receipt gi koro wawacho ni nitiere kosa mano timore onge pesa molal e Suna West kech kora penji kane wachulo NHIF an gi receipt ka $3 jo mag driving ka $3 mano $6 to pesa to ne wan gi $32 nyiso ni ya kare e higano ne wachiwo $2 kende nikech nwakwalo $24,000 koro nyiso ni constituency mangima ne watero $2 which is not practical kora wacho ne jo Suna West to gi jo Kenya mangima ni pesa molalo onge pod wan gi nafas ma wabro dhige e committee mar parliament miluongo ni NGCDF mibro luong fund manager to koro kelo receipts to kelo gik moko manolal to wawacho ni e siasa ka ji opiema gi tich ng'ato gi weche ng'ato ji owe yware mar chafua ji nanga ng'ato nyalo lile to kawo moloke go to pod obedo mana maler to tich ma ng'ato tiyo ema dhi duoke e ofis ma entie kata nyalo gole